nyime. Erokamano. Awacho ni gima duong' mang'eyo en ni sirikal ong'eyo ni professors ok ng'eny. Nikech kata jomatindo masani oko mabiro somo matin ahinya manyalo kawo thuolo mondo gisom mang'eny. Mang'eny dwaro ni gisomo matin, to bende gidwaro ni gitimo mana gik moko ma otimo contract matin to yudo to dhi. Gik moko mag permanent and pensionable gi ng'eny jomatindo kohero ahinya. Kaka nanyalo koni ni area ma antiere, aparo ni I'm a professor of Egerton University, to mondo ayud jok motimo area matimo, chal ni ok anyal kwano gi mang'eny kata ka gintie mbalariany kata matindo, nikech jomatindo mabiro kaka sani a supervise about 2-3 PhD students. Tiyudo ka giluoro mondo mi gisud mbele mondo gitieki, nikech en demanding, ok mana nikech weche mag somo kende, to kata mana yor pesa to gi time magigi kawo. Omiyo gima duong' mang'eyo ni ka sirikal nogolo circular kaka owadwa Joel wacho no mondo mi retirement age o change, nyalo bedo ni nitie gik mang'eny momiyo gitimo ma. Nyalo bedo ni gineno ni nyithindo mang'eny sani onge tije, koro gidwaro ni mondo chiw thuolo. To de watime research moro mondo wang'e, nikech kata among senior lecturers and the professors makoro wawuoye age gigi, inyalo yudo ni kitimo akia ni dholuoda wache go nang'o, to king'iyo data miting'iyo ni to kuom professors gi kata mantiere Kenya mangima, adi mamon kata adi machuo, inyalo buok ahinya ni ka higa no kende mitiyo godo tinyalo timo mistake mang'eny. Kech inyalo yudo ni joma mine gin gichako somo kodek ahinya bang' ka gisenyuol, gitieko tijegi mang'eny. Omiyo samidwa kone no retire no, wach koko mako mach mar somo. Nikech ne wawuoye lifelong engagement. Yes. Kendo yudo ni koro time gi chuny maber kabisa. Omiyo akang'eyo kata blanket gine me inyalo wachi ni gine odhi across universities ni nyalo dhi chalore, nikech nitie universities manochakore chon maybe kaka Nairobi, ginyalo bedo ni gin gi enough professors in those areas. To kapar ni Kenya kae supervision my students is a big problem, nikech kata mana ka itimo gigi ok wa supervise mana nyithi Kenya kende, sani supervise globally, the whole world. Manyiso ni somo ni osebedo matek ahinya ne ji mang'eny. Koro miyo it needs a lot of aparo ni onego wapar matut ahinya ka watimo gini mondo wang'i ni to kane wasign CBA adier sani nyalo bedo ni wage bill odhi mang'eny, nikech universities tiyo gi gimoro ma gi calculate godo the number of lecturers madwarore kaluwore gi subjects ma ng'ato puonjo, kaluwore gi students ma en ge course no, kendo kaluwore gi research ma ng'ato bende timo and other things. Koro gini samoro dhi obedo matek kiketa keta policy mang'ado kamano, to king'iyo ni to contributions mage ma professors gi nyalo kelo. I believe ni kata professors kata senior lecturers gi ok gina ni gipuonje university kende, nikech kata mana school boards kidhiye iyudo ka gi offer professional advice. To kiseketo gi mondo gibed jok makoro iluongo no retire, onge ng'a biro winjo gi kaka wadwa machielo no wacho. Anani county government ma Migori kendo education department mantiere akonyo a lot maluwore gi kata weche mag jiwo somo, kaka loso libraries mondo jopiny ong'e mondo som, kaka coming up with gender issues mondo mi jopiny ong'e e yo mayot ni to gigi gikelo dongruok aina mani. Omiyo seche mwachope kaka wawuoyo sani kaka wago mbaka ni, da kwaya owadwa Daktari Tom kod owadwa Joel ni wawuoya kwang'iyo Kenya in totality, kaito wabedo jok manyalo come up gi conclusion manyalo konyo nyithindwa mabiro, to kendo manyalo konyo jowa madongo. Kik wabed ma rigid ahinya mondo mi nyithindwa mabiro gone ni kara professors gi gin mana jowuoro kata senior lecturers gi, to gine value mantiere mondo kik wabed gi strict rules manyalo tamore. Nitie professors mabe ochopo kata 60 to pod ok nyal dhi nyime nikech their health, moko bende nigi other factors matamogi.
Koro miyo gini ka wawache wabed very sober, nikech Kenya is our country, wane madwaher mondo wakonye, to be ok dwaher ni Kenya odog chien, nikech ing'iyo value mar the nation kalure gi jok ma en godo motiego, to mane ma Kenya is proud of. Kenya yudo ka professors, we work everywhere, even abroad, iluongi dhi timo things. Koro ka wawacho gi wawacha ni giaye gi retire, gidhi kanye? To nyithindo ma gi supervise dhi kanye? Thank you.